Machiegni kendo nyaka Ramogi okinyi kokinyi jolupo e dho wath ma Asat Bolo manitie e keto nedegi e nam gi geno mathoth ne mako rech mondo gilos ngimagi ma kiny. Higni 4 tok jatend piny William Ruto ne golo singo mar kelo dongruok makare e sekta mar lupo kaka gero kuondego mag rech e dho wedhe, senta mar pidho rech e kind mamoko. Jolupo wacho ni gisechako neno dongruoge kata kamano giwacho ni itimogi kidam kidam kendo pok gichako neno olemo margi. Lipora marwa Millicent Adhiambo nolimo dho wath ma Asat ei Seme, kaunti ma Kisumu kaka achiel kuom dho wedhe migeroe kar gowo rech manyasani. E dho wath ma Asat, picha mako ka jolupo kod johand rech odich gi tijegi ma pile ka pile mag kiluwa. Ka e kinde ma mine odich gi moyo chonga kod omena, wuone to odich rango chal yiedhigi ka moko kuomgi rieyo nede mag lupo. Ne familia mathoth e dho wadhni, gikoni nam Lolwe ok en mana kar yudo chiembgi mapile, to en geno mar ngimagi. Omiyo kuom higni 4 sani, nyaka ne jatend piny William Ruto donj e telo, jolupo lero ni tinende gineno dongruoge mopogore kaka yor temo bero sekta mar lupo, gino ma pok ne gineno ka sirikende machien ne dewogi godo kendo miyo ne gisiko e lwasi mar dhier gi chan kata obedo ni gidhi e tij kiluwa piny maru. Sekta mar lupo ni en sekta mane sirikal ok opange wach moro from 1960s kucho. Koro Ruto to aneno ka nitie gi pogruok moro nikech nyaka nyo odonji en e president matemo jali weche mag nam kendo thoro wuotho e dho nam kuonde kabisa kokelo dongruoge. Koro mano en ber maneno kuom sirikal Ruto ni kuom higni 4 mosetiekogi. Mokwongo nochikowa a modern banda, warehouse, dryer, hotel, administration office kod ipaya. Nowachonwa ni gigo te gidhi timonwa. Ka nochopo higani to Ruto president nobiro mo commission gedo mar landing site no kendo odhi mbele kendo nyaka chop sani gedo mare is almost 50%. Jolupo yango ni girwako dongruogegi kod geno mar arieya. Kata kamano, gikoni geno kende ok bi keto negi chiemo e mesa ka gin kod luoro ni chenrogi kopo ni gedo margi ok orumo e wang' sa, to mano nyalo biro rocho geno ma gisebedo godo mar neno lokruok e uchumi ma alworano. Ng'enygi pok waneno, waneno buildings 3 emigero, kar ofis, kar banda gi kar fish processor. Koro mamoko go podi kata paya podi. Koro wakwayo ni president in e chunywa, koro tieknwa landing site ni mondo obed maber, mondo koro walandi 2 term ka landing site wa orumo. Kuom mano gikwayo sirikal mondo one ni osiro chenro mar pidho rech e cages kaka yo machielo mar loso tije ne jogo ma ok nyal tiyo tij kiluwa otieno tulu ei nam. Sani sekta ni ji osebet mang'eny ahinya ma rech bo dok chien. Koro ka nyocha oger landing site ni ka, to nyocha wan gi mor ni samoro sirikal biro bedo gi plan maber kod namni mondo mi gikelnwa pesni moko, oket kata cages mang'eny mondo ng'eny joma dhi e nam mang'eny kucho owuog e tich mar lupo ma e nam cha, giduog gitim fish caging ka mondo gipidh rech mondo mi nam bende obed gi rech moko manyalo bet madongo nikech sa rech matongo dok piny e namni, onge rech madongo minyalo kan e storage ni. Ma kapo ni ogere mochopo okang' mobiro gikie kaka piny chalni, to samoro obiro bet abeta gima ne kamano mok obi konyo jogweng'ni gi wach moro. Joan rech tielo ni kapod onge apeyni mabeyo madonjo e dho wedhe, kuonde kano rech manyasani kaka coolers gi dryer, arita makare ne jolupo ei nam, to kata sirikal tem bero sekta mar lupo to pod gibiro mana yudo lal. Gima anyalo wacho sani ma wan godo gi shida kabisa en yo. Ka landing site ni orumo, nikech nowach ni lose bang' 1 year. Kapo norumo kata kawuono ma wuoyo kae ni, to onge ohala modhi kelo ka nikech ndara pod rach. Onego bed ni landing site rumo ka ndara bende ber mondo mi wayude yuto wa, nikech kae kama yuto wa nitie. Koro ka ndara rach to yuto wa ni piny. To sama chieng' ok rieny kama to ing'e ni ka ikawo kata en ochunga kata en omena to iwito pesa nikech ok otuo. Chuno ni kiny kendo nyaka imoye. Samoro bende okethore pesani no odhi adhiya kamano. Koro ka gini dine rum nikech dryer ne nitie, to koro ne dwa bedo ok ibed gi shida kata koth chwe kata chieng' rieny to in sawa, gigigo koro dhi maber. Odwarane kaka jolupo nyalo lupo gi kwe nam nikech gionge kwe. Sama pok wadhi e nam wawuotho gi license, ma license ondiki ni inyalo lupo e Lake Victoria. To koro kidhi Siaya kocha imaki. Kidhi Homa Bay County imaki. Koro wakia ni license ming'adonwa gi watim go nang'o nikech ok wan thuolo ka walupe nam. Kaluwore kod jotend dho wedhe BMU, giyango ni dongruoge yor gedo kende ok oromo, nimar gisebedo ka gitayo tije mopogore e dho wedhe maonge chudo, kendo kaber to ochopo kuma sirikal nyaka koro rangie gi wang' maber kaka achiel kuom yore mag bero sektano. Wagombo ni BMUs mondo ochul mshahara nikech tijni tek mondo iyal samoro iyalo kata cases 10 e odiochieng'. Gima adwa ni president mondo owinji ni ofis mag BMUs dwa ni mondo gin be orwakgi e system mar jotich nikech wan bende waluongore ni sirikal piny ka to wan sirikal mok chul. E kinde ma odong' mana higa achiel kende to piny Kenya dhi e yiero higa manyien 2027. Jolupo e nam Lolwe wacho ni lokruok gi dongruok e sekta mar lupo ok bi kete ratil mana gi gigo ma sirikal dhi nyime kod gero, to ibiro pimgi gi nyalo margi mar kelo lokruok mochwere mabiro nenore e lela e uchumi kaachiel kod ngimagi ponono chenrogo obiro rumo kaka ne osingi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, dho wath ma Asat, Seme, County.